Jagoro maduong' mag riwruok mar Chukdar e pacho kae Isaac Andabwa wacho ni gibiro chwalo bura e doho ma gidonjne ogai mar obila Japhet Koome kaluwore gi tho kod monj ma Chukdar ma kinde ka kinde osebedo kakaloe. Ka oloso e kaunti ma Kakamega, Andabwa wacho ni Chukdar mathoth osenegi e kind thuolo mar higni 10 mosekalo, to onge okang' moro amora ma osekawo mar chwalo buche ma kamago e doho. Omedo ni onge achije moro amora ma osedonjnegi kao Chukdar ma kamago bende kinde ka kinde yudore midhiero mag monj kod wacho ni thor e tijegi ka gitimo tijegi. Jagoro no bende okwayo piny owacho mondo okaw ting' mar timo kopo mogik ne Chukdar mosenegi. Mimi kama mtetezi wa bawabu katika nchi ya Kenya, tumengoja justice kutoka kwa polisi, hatujapata. Bawabu bado wanauawa tu. Kwa hivyo, ili tuonyeshe kwamba serikali haifanyi kazi yake, yule in charge of the police hafanyi kazi yake, hatuwezi kukubali ya kwamba bawabu wanauawa kila mwezi na baadaye hatuambiwi nani ameua bawabu. Kwa hivyo napeleka IG kotini ili kumwamusha, ajue kwamba bawabu wakiwawa, wakienda kazini kutafuta unga ya familia, wanaaga, wanawaacha wale familia kama wako exposed kwa shida mingi. Na mnajua jinsi nchi ya Kenya iko, cost of living imeenda juu.